Nyakwara Mugiajuanga machiegni e nonro mar gazeta antiere kae ko jafombo wadwa mano Eriko Keyo Kizito mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Kizito oyawre ichio nade? Achio makare Joyce. En odiochieng'no mar tich abich mabende odok erokamano Nyasaye momiyo odiochieng' ma kamae. Nikido kiketh ni Joyce tidwoko ni mana erokamano nikech nitiere jok mang'eny ma bende ne gomo mar mondo miyo chiew to giyudo ka del ojony mane ok ginyal chung' makare gidhi kuondegi mag tich. Koro odwoko ni erokamano. Wach ma bende nitie ni Charles Awuor Mbony ni wuod Kano Kabonyo bende dwoko erokamano kowacho ni kinde duto kete mana Ramogi kae ni nonro mar gazet kod chenro moko duto makadho kae mor ahinya. Koro warwake no med mana kete kae kod joka bonyo duto te. Aya wago erokamano ahinya ne joka bonyo duto kalore ni wanyalo wacho ni mage moko kuom jogo ma koro ogenowa pile ka pile gikete mana Ramogi TV kae mar mondo mi ging'e kaka piny Kenya ringo. Gazet okinyi ma kawuono Kizito, gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gazet omiyo pek aneno ka opogore. Aneno ka gazet ma Daily Nation oketo wang'e kata nyong'ong margi e kaka apisi mano mar jalup jatend piny Kenya osebedo ka tiyo kod omenda ahinya to e wuodhe ma itiyo godo kod ndeke e pacho kae. The Standard to koro oketo maino margi e wechego mago mag mula kata mibadhi mosebedo katimore e uso mag mula e pacho kae. Ondike kae ni Gold Scammers Haven. Kata kamano Kizito adona chak kod gazet mano ma Daily Nation. Nitiere weche mopogore opogore ma bende gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Malo kanyo anno koket picha mano mar ogai mar doho machon mano David Maraga kanyaka sani koro kete kanyo ni new sponsors Maraga raising millions from well wishers for his presidential bid. Wang'eyo ni en bende olap dhoge ndong'a ne laro kom ten piny Kenya e yiero mabiro 2027 ka koro nyaka sani nyalo bedo no yudo joma moko maluet gi bet mor ma koro konye e choko omenda mobo bedo kotiyo godo e campaign. Bathe kanyo bende koro aneno ka oket kanyo sigana malit ahinya mar kaka nyithindo modak e bombe kata street children osebedo ka tho mane thuolo mar dwe achiel. Iwacho kanyo ni nyithindo modak e bombe 15 osewito ngimagi e yore mopogore opogore. Mano bende wabo bedo kwa nono. Wach momi pek okinyi ma kawuono Kizito en kotudore kod kaka pisi mano mar jalup jatend piny Kenya ma bende oket picha ne kanyo. Kithure Kindiki osebedo ka tiyo kod omenda e wuodhe mopogore opogore. Ondike kae ni Kindiki's 340 million budget for private jets and choppers. Kakoro nyaka sani nitiere omenda mano maderoma ondike kae apani egi round off. Kata kamano en milion 338.8 mosebedo kotiyo godo e flights mano choppers charters kaachiel kod commercial planes mano e hik omenda mabro bedo ka rumo dwe mar auchiel mano mahiga ni mar 2026. Wach makamano Kizito omiye peke it gazet mar ang'wen kaachiel kod mano mar abich. Mano bende madwan wachak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono kalore ni it gazet mar ang'wen kaachiel kod mar abich kanyo Kizito ema koro aneno ka koro ong'inje matindo tindo kit kaka osebedo kotiyo kod omenda e wuodhe mopogore opogore obed mano e private jets mano e commercial charters kaachiel kod wuodhe mamoko. Tiwacho ni omenda ma Kindiki tiyo godo ng'eny moloyo kata omenda makoro oket tenge ne presidential secondary school bursary kata omenda mimiyo joma mine e buo aguch omenda mano mar women enterprise fund. En gino malit ahinya kako riwacho ni hik omenda ni rumo to bedo kokalo nyaka omenda moketne e budget mowinjo be notiyo godo e chenro mag wuodhe. Kizito Joyce sigana makoro ket kae kaka pis mar jalup jatend piny Kenya Kindiki tiyo kod omenda manoketne mabende koro ilieko kanyo no omenda ma otiyo godo ni dhi kadho omenda mantiere budget. Makirango kanyo Joyce tidhido ka omenda manokete budget mar hiko omenda e 2025 nyaka 2026 en omenda maromo bilion 3.2 bilion 2.9. Tiwacho kanyo ni odhi kadho nyaka omenda mantiere budget mochop bilion 3.2 kanyo e. Makoro kama wach nitiere kanyo Joyce en kar wuodhe mar jalup jatend piny Kenya kae. Ndeke omenda mutiyo godo e idho ndeke mago mag commercial mago private jet kod mamoko e wuodhege iwacho ni koro muonyo omenda maromo milion 340 mabende kidhi kanyo korido kako ng'injgi e kaka utiyo kod omenda go ma yudo ka utiyo kod omenda maromo milion 150.2 ringo kod ndeka la papla mano helicopter kanyo ma milion 144 otiyo godo e commercial aeroplanes aso milion 44.6 mano otiyo godo chartered
craft. Koro kineno kanyo iwacho ni omenda ni en mano malach ahinya kendo koro okadho kata oingo mano manoket kanyo kod milion mane oti godo e omenda mokalo kod milion maromo kanyo 88 kanyo. Koro wacho ni seche ma koro apis jalup jatend piny Kenya Kindiki tiyo kod omenda mathoth maingo nyaka mano kete e budget. Koro penjo nitiere ni to kara chenro mane piny owacho keto mar neno ni oga kaka itiyo kod omenda cha kara en nodhi molal kanye. Inya paro jatend piny Kenya nobiro kod chenro moko mar mondo mine ondusi omenda bede migepe mag piny owacho mopogore mar mondo mi oduoke piny omenda mitiyo godo mar mondo mi kik japiny bed kod osigo mapek ahinya seche ma ocholo usuru kojolo godo weche makamagi. Koro penjo che mwaduoge e odiochieng' ma kawuono to ka koro pis mamalo mar jalup jatend piny Kenya ema tiyo kod omenda madhi makadhi nyaka mano moket e budget. Kara kodcha mane gowacha oduogo kendo koro goyowa makoro cha kendo wadhi mwakadhi nyaka kama ne oketi omenda e budget mar mondo mi otigo kocha. Koro iyudo ka kila kisegi Joyce neno kata ka jalup jatend piny Kenya ofuyo koni kod kocha kodhi e chenro moko mopogore mamoko iwacho nang'o jiwo dongruok kata iluongo ni empowerment magi bedo ka gitimo ga kinde ka kinde. Koro nyalo bedo ni magi kod wuodhe moko maoko ema koro muonyo omenda jopiny malich kamaeni. Nyaka sani bende koro iwacho ni kaluwore kod wanyalo wacho ni gweche makoro nyiedhore e lela. Nyaka sani koro iwacho ni apisi mano mar jalup jatend piny iwacho ni obobedo ka okalo mano budget mare ma oket ne wechego mago mag wuoth. Iwacho kanyo ni recurrent budget mar apisi mano mar jalup jatend piny Kenya winjo bed milion 219.3. To kata kamano iwacho ni e dweche adek kende oseti kod bilion 3.2. Mano miwacho ni okalo kata omenda mwinjo bed ni gitiyo godo. Ka bendi wacho ni mano bende okalo budget mwinjo bed ni tiyo godo mano mar bilion 2.97. To kopogore kod mano bende nitiere wach momako wanga kae ma bende no yang kanyo kod mano jaga budget e pacho kae Margaret Nyakango. Iwacho kanyo ni apisi mano mar min order jalup jatend piny Kenya onge omenda mora mano ketne e budget. Kata kamano iwacho ni nyaka sani osetiyo kod omenda mano milion 0.27. Magi makelo penjo mopogore opogore. To bende iwacho ni e hik omenda mar 2024-25 iwacho ni apisi makamano mana apisi mano mar jalup jatend piny Kenya notiyo kod milion 250.45 mane wechego mago mag wuodhe obede Kenya ka kata e pinje maoko. Ka bende iwacho no nyalo medore kod atamalo 35.3 mano e higani kaluwore kod kit wuodhe mopogore opogore mosebedo kwaneno ka jalup jatend piny Kenya timo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae to kata e pinje maoko. To Kizito mana kaka isewacho ni magi timore kata bedo ni sirikal nowacho ni bobed ka ing'iyo kata igayo kaka itiyo kod pesa. To wanyalo wacho ni iwacho tok tim. Iwacho tok tim Joyce nikech penjo bende nitiere ma japiny bende penjore nikech kineno kata tije moko ma piny owacho chwalo to kidogi rango budget tiyudo ka budget ok oketgi. Koro iduogi penjori to kara pesa ma piny owacho tiyo godo yore mopogore opogore kaka mago mag empowerment magitimo ka to onge budget. Kara omenda gi wuok kanye nikech Joyce onge jatij piny owacho manyalo wacho nang'o nitiere pesa ne moro mogolo mare ma ok en mar japiny machulo osuru cha. Pesa duto ma piny owacho tiyogo nyaka bed mana ni en mar japiny mantiere budget ma japiny golo ne osuru. Kara pesa gi dongo nego bed ni duto iketo gi budget mondo mi japiny ong'e ni mae mitiyogo ni teno wuok e budget. Koro iyudo ka kanyo nyaka apis mikaye mar jalup jatend piny Kenya bende nitiere omenda ma koro yango kanyo no osetiyo godo to onge budget. Kara koro wuodhwa dhi kure mar neno ni wagayo kaka watiyo kod omenda gi. Aya kata kama nyakwara mugia jong magi nyalo somo matut e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazet mar Daily Nation. Adwaro adog chien e it gazet mar 2 kotudore kod nonro mano timo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack manyaka sani koro oyango kae ni nus maderom nus mano mar jo Kenya
ok omor kod kit kaka ichiwo maksi ahinya to e bolai manyien mano mar somo mano mar competency based education kanyaka sani bende nitiere weche mopogore opogore ma bende nowuok oko kata nonyiedhore lela e kinde mane koro Infotrack pedho ayanga duoko mag nonro ma yande gitimo ka bende giwacho ni jo-Kenya kata thoth jo-Kenya ok omor kod chenro ma idwa tim mano mar golo uniform e skunde kata kamano to podi giywaka e wi nengo mamalo mano mar uniform e skunde mopogore opogore ma pacho kae Kizito. Joyce magi mana weche mag somo manyasani somo manyien mane obiro mar CBC ni koro kanobiro nwaneno kaka koro duoko ne oland kache kinde mokwongo ma koro nonro manotim kanyo kod Infotrack nyiso ni atamalo ma 45 mag jo-Kenya ok mor kaka itimo kata itimo grading ne somo kata duoko mar penj kanyo ka atamalo 38 to yie kod kaka itime to atamalo 17 to gin gi kia gik matimre kanyo Joyce kanyo mawacho nang'o kinde kata piny ma oganda osebedoga ka wacho ni kikadho maber tiyudo alama mar acha koro gino duogo lokore makido alama mar A to in ng'ano man piny miwacho ni approaching expectation. Koro mani wang'iyo godo ni cha itimo maber cha en koro en gi piny ma koro sani ng'ama timo maber en mana exceeding expectation ma kanyo bende koro ket gi kidieny mopogore opogore ma kidhi mokwongo mar exceeding expectation ni nitiere EE1 kod EE2 nyaka mano mar meeting expectation tie meeting expectation 1 kod 2 koro biro cha kendo approaching cha 1 and 2 koro gini biro bago ji mabende Joyce kata ka koro intie kor gweng kaka dala kacha cha nyiso jaduong' moro kata ng'at machielo ni nyathino kadho yudo EE bedo matek mako wacho ni EE to donge nyathini orem ma mane ng'iyo gocha sani koro en mana approaching en nyathi ma koro odach komanyo kamoro notime maber koro mane kaka wachno timre sani ma bende koro nwawache chien kachacha to koro nonro bende otimo mogolo kuom jopiny adier nok gimor kaka itime ni sani nitiere bagni mawuok ka somo manyasani kalure kaka iketogi e kidieny mar penj ni gikadho yo machal nade kanyo to ang'e ni nonro makamae kambi matimo nonro mar Infotrack notime e kind dwe mar 12 higa mokalo kod dwe mar 1 higani kama koro ne odadhoga jonyuola manitiere kod nyithindo manitiere bwo lai mano mar somo mar CBE e gwenge mopogore opogore pacho ka aneno kanyo ka jogo manitiere gwengego mago mag North Eastern ma koro ne giwacho ni gin bet gimor kod kaka ichiwo maksi atamalo 80 kuomgi kiluwogi kod jogo manitiere gwengego mag Western atamalo 46 kuomgi kata kamano nonro makamae koro yango ni migawo mochung'ne wechego mag somo e pacho kae koro nitiere kod tich maduong' mar medo tiego jonyuola mar mondo mi obed kod ng'eyo ahinya to e wilai manyien mar somo mar CBE kod kit kaka ichiwo grading to kapod wantiere it gazet mar 2 kanyo Kizito bathe kanyo bende nitiere sigana machielo ma omako wang'a kotudore kod wechego mag somo kit kaka osebed kichiwo basari kata kamano ondike kae ni end of fragmented bursaries of penjo new push for single education fund ka bende weche makamagi ne omed jiw kod speaker mano mar od bura mamalo Moses Wetangula e kinde makoro odiochieng' manyoro ne ochopo e gwengego mag Naivasha e kaunti ma Nakuru kama jod bura dhi mbele kod retreat margi ka koro giwacho ni onge tiende bedo kod aguch omenda mopogore opogore giwacho ni winjo bed ni inywande e agulu achiel mar mondo mi somo e pacho kae obed nono to ang'eyo ni ma ok en mokwongo ma mbaka makama koro igoyo to penjo ma koro bende nyalo bedo ka penjore ni to bende jod bura bro yie kalori ni wang'eyo ni omenda mano mar National Government Constituencies Development Fund kine mathoth nitiere lwet jod bura gibo yie mar mondo mi onywan gi agulu achiel mondo somo otimre nono kata obed nono e pacho ka kata kose oyo aneno ka gazet ni bende ondiko moko kuom jogo mosebedo ka temo dhiro mondo onywan agulu duto mago mag somo kata omenda duto mag somo obede agulu achiel mondo jopuonjre duto e pacho ka ahinya to mago mochando obed kod nyalo mar dhi e skul e yo makare Kizito. Moses Wetangula speaker mar od bura mamalo bende koro nyogolo duonde kuwe wach makamae sama nyogi nitie kod romo mar jod bura Naivasha kucho nowacho ni omenda mar basari kata masiro somogi mondus matindo tindo yudo ka od bura ni kode yudo ka sirikal county ni kode yudo ka kod jatend piny Kenya bende nitie kode ka
owacho ni gigi onywandgi gibed kamoro achiel mar mondo mi kikej jois to koro ike ma jopuonjre duto te yude maromre. To wach ni kaka induse en ka ni nitiere joma yude, be nitie joma bende ok yude. Inyayudo ka jois ng'ato odhi oyudo kata mar MCA, ng'ato odhi oyudo mar jaod bura ng'ato achiel ni, to ng'ato to ali ok oyude. To bende jomoko osebedo ka ywak ni nitiere dewang'. Ahinya te chenro mag chiwo basari. Dewang' bende nitiere. Koro ma wach ma spika mar od bura Moses Wetangula kowacho kende. Inyaparo kacho gai mar do Martha Koome bende nosewacho wach makamae. Kagiwacho nang'o? Pesa gi duto te mag basari gi gia kamoro achiel, gia e gula achiel mar piny owacho. Koro idwaro ni oketgi okane gi kwayo jod bura mar mondo mi olosane chike obed malong'o mondo mi pesa ni obed kamoro achiel ka kore chwale e weche mag somo mar mondo mi somo bed mayot mayudore ne ji duto te nyako dhier moloto kar jodhier ma bende koro gilak seche kineno sigana mawuok kuonde mopogore tung' piny gi piny. Nitiere jopuonjre ma pod okwamo e delni, ma pod okwamo e kor gwenge kalure kod omenda mar somo maonge. Kata bed ni jatend piny Kenya William Ruto nogolo chik mar mondo mi jopuonjre duto mar odonje grade 10 to moko nyaka gilak seche gi pok odonjo, gionge ka ginyalo chako, gionge kata nanga. Koro kata nochiw chik jois to moro bende bedo ni matek, tida chako nang'o, ang' ni wuoth kata gi tiende kidhi, kata kalam minyo siling 10-20 ni ang' ni yud nade. Koro mane kaka weche mag somo dhi mobedo matek ka koro dwaro en ni mar mondo mi oketi weche somo bed makare. Kineno kata riwruok mag governors bende ne wacho ni gin bende weche mag bursaries pok gichwalo karuo ni deko mar omenda ma chopo ne counties pok ochopo kanyo ma bende koro ineno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto bende koro nogolo chik mar omi omenda cha ogol odhi ne counties kanyo to jaga budget nyakang'o bende wacho ni koro dware mar mondo mi oket chike obed makare, olo chike ni chike pod onge maler mata weche mag omenda mag basari gi. To nwaneno kata chieng' wuok tich kano ket machiglo moko. Machiglo mano ket kacha juis ne en mano mane rango ni to omenda mar basari ni jod bura tiyo kode nade. Ochalo kako tego ma kiseneno jogo machiko winyo iketo dheru moko kanyo tisiro gi yien titwe tol tiolo kata chame iye to ka winyo donjo cha tiywa yien cha gore piny to dheru cha dhi umo winyo cha timako. Koro chalo kamano ni basari ni okete iye kacha cha to kangi ywacha to joka udheru umo gi koro gimi mana kura ni do na mi basari. Koro kamane kaka tiyogo mana koro penjo mane wacha to bende jod bura dhi yie mar mondo gino bed achiel. To kata kamano no ka nitiere jomo opogore kuom ranyisi wantiere kae kod Ngire Tom Nyachae mano mar Turkana University sani koro wacho ni okang' makamano mano mar nywando basaris e agulu achiel koro bro bedo ka kedo kod wechego mag mibadhi kendo bro bedo ka keto ler ahinya to e chenro mano mar chwalo kony ne jopuonjre skunde mopogore. Jaked ne ratich oganda Labana Omusindi en bende wacho ni riwo gigo duto e agulu achiel bro bedo ka konyo e duoko piny kata e tieko wach mar tiyo arietha kod pes jopiny. Kata kamano wanyalo wacho ni wach ni koro nitiere lwet jod bura mar mondo mi gilos chike mondo koro nywanda basaris duto obede agulu achiel. E it gazet mar adek mana bathe kanyo Kizito bende nyaka sani nitiere sigana mabenda no ka gazeti mano ma Daily Nation omenyo ite mokwongo mano kutudore kod tho mano mar nyithindo 15 ma odak e bombe e boma ma Nairobi ka ondike ka ni puzzle over deaths of 15 street children. Kakori wacho ni nyithindo makamagi gine kinda higni 18 nyaka 35. Iwacho ni moko kuomgi ne otho kaluore kod koyo, kech kata monja. Kata kamano nitiere sigana mar achiel makoro nokawo ngimane owuona. Gino malit ahinya. Kendo iwacho ni e kar iko mano malang'ata kinde makoro ne iko gi nyithindo wetegi ma odak e bombe manochopo kuro moko kuomgi ne nitiere kod lit kalore ni koro ne gigoyo riti ne jowetegi ma gisebedo godo kumoro achiel gisebedo ka gidak godo ke koyo kendo nitiere kaka ne giseloso osiep. Ano ka gazet ni mano ma Daily Nation bende omenya achiel kuom jogo makoro nodong kod lit ka koro goyo riti ne osiepne ma gisebedo godo kuom kinde malach. Kizito joisiko mar ringre nyithindo ma odak e ginga payagi notimre kar iko ma Lang'ata kanyo ma ringre gi wacho ni ne ogol gi City Mortuary moko bende ogol ma Malusi kanyo koro odiochieng' manyoro nyoiko chiko kuom 15 miwacho ni 6
pok oiki ka pod gintiere kar kano ringre ka ibiro timnegi bero kanyo e. Koro sigana ni okelo lit ahinya ka koro ineno kata kanyo jogo mochopo e iko ma kamae gin mana jogo modak e geng apaya ema koro dhi iko jowetegi kanyo e. Sama gidhi yiko jowetegi, gichiwo sigana kaka gisedak kod jowetegi gi kanyo. Gin jogo manoyudre kind higni 3, 4 kadhi mbele. Gin jogo ma ok kata ni ng'ato ong'eyo ni ng'ani to akany ng'ane e gweng' mane. Gin jogo moyudre kanyo koro gidak kaka familia. Sama gidak kaka familia ne Joyce king'ado kata kiwuothe geng apaya kuondgi e seche mag gokinyi tiyudo kaka ginindo. Gin jogo manindo ninde koyo kanyo, giumre mana gi ogunia moko kanyo moti mokumre kod gi lewni to koyo chuchogi ahinya Joyce ma kineno to pi wang'i bende nyalo chwer. Koro ineno ka iwacho kanyo ni nitiere mago motho kuonde kaka Mlango Kubwa manotho apoya nono, mano notimre tarik 26 dwe mar 12 higa 2025 no. Moro bende kaka nisewacho nokawo ngimane oko. Moro bende tarik 29 dwe mar 12 nowito ngimane kar jot ma Kariobangi. Moro bende nowito ngimane kar jot ma Pangani. Moro bende Shauri Moyo kanyo e. Koro moko koyo nego, moko bende imonjo, moko bende thogi kong'e ni to notimre e yo machal nade. Koro mae midhiero ma joge kadhe Joyce. Kech bende kayogi nikech ok giyud chiemo yo makare. Koro nong'no bende omako gi Joyce. Kata kamano wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kama okweto jowetegi makoro odong' chien. Bende wakoyo Nyasaye mar mondo mi oritrigi kalure ni gidaka matek ahinya e pacho kae. Kiwacho kanyo ni en tarik 29 mano dwe mar 12 higa mokalo ema nitiere nyathi ma odak e bombe mane owito okawo ngimane owuon. Ka koro nyaka sani koro ma en kalure kod bero notimne e kar kano ringre mano mar Nairobi Funeral Home machon nong'ere kaka City Mortuary. Adwano dhit gazet mano mar 6 mar gazet mar Daily Nation Kizito. Costly polls, Maraga turns to the people. Mano koluwore kod kaka josiasa osebedo ka tiyo kod omenda mathoth ahinya e timo kisera mar ombulu ahinya nyate kinde mag yiero. Wang'eyo ni en mana higa ni kende to higa manyien 2027 wabo bedo ka wadhi e yiero. Kata kamano kaluwore kod Election Observers Group iloga mano ma en duola makinde mathoth ng'iyo kaka weche mag yiero timore e pacho kae. Nyaka sani koro giwacho ni higa mar 2022 jogo mane olap dhogi ndonga ne bedo jod bura e pacho kae notiyo kod omenda Kizito $30,000 ng'ato ka ng'ato maneno ni koro gisero ombulu kuom jopiny. Tiwacho ni magi duto timore kaluwore kod wechego mago mag dhiera kaachiel kod jopiny koso bedo kod ng'eyo matiende ni onge tiegruok makare ma jopiny oyudo. Mane momiyo koro josiasa wuondo gi omenda matin tin to koro iluto negi ombulu. Kata kamano mane en ogai mar doho mano David Maraga en bende sani entiere wuoth mano mar bedo eng'wech mar bedo jatend jalar Komten piny Kenya e yiero mabiro. Kakoro nyaka sani osechako manyo yore mopogore opogore mag yudo ombulu. Wacho ka ne osechoko omenda $8 million makoro ochoko kokalo e yor mbui. $8 million ng'eny ahinya. Kiani choke nang'o Kizito? Yes, $8 million iwacho ni ochoko yor mbui kano keto pay bill kanyo. Maber koro iwacho ni thoth jok moseketo omenda kanyo gin jo Kenya manoko mosero $6 kuom $8 million ni. Koro nitie jo Kenya be mantie pacho kama bende osero matin kanyo. Maraga bende wacho ni singo kanyo $1 million kata $2 million e agulone mano e. Koro wacho ni Maraga kelo wuoth machielo mar manyo omenda mar goyo campaign. Ka koro dok kuom jopiny ema mano miyo sir lek mare mar dwaro bedo jatend piny Kenya. Ko wacho ni gini en maru koro jopiny mar mondo miyo sir kamano. Koro wacho nang'o? E siasa ma pacho ka kod lwasi mar yiero odong' mano ma ong'ere kod gonya kachiel kod campaign motedi ahinya. Koro jolar kombe gidwaro ni campaign mar otedie mar mondo mi okete ndhadhu moro mondo nenre ka ng'ano mabende koro ni kod adier kata ni serious kod manyo koma kamano e. Mabende koro kaka iwacho ni duonde maok mag piny owacho marango weche mag yiero kaka ELOG wacho kachiwo ni chung lar od bura kende achiel notiyo kod $30 million ni eka oyud koma kamano e. Koro ni magi duto biro nikech weche mag dhier makoro mako japiny mamiyo japiny dwaro mana gonya
ni koro ka gonya onge no to bende koro onge to jo siasa bende koro tiyo kod mai mar mondo mi olomb jalut ombulu oket mar mondo mi osire oyud kombe magidwaro e yiero ma kamano koro iwacho ni Maraga sani koro kelo kit manyo omenda mar yudo sir e weche mag yiero gi e yo moro mopogore to yono iduogi pimo kod mano be mane timo kod Raila Amolo Odinga ogai mar ODM mano osewewa ma bende wacho ni ebe kindege ne omanyo sir kuom jo Kenya ne omanyo sir kuom jo ohala mopogore kod manyo sir kuom kembe bata mopogore kanyo ma bende iduogi pimo kod Amerika kucho kama iwacho ni jatend piny Amerika Donald Trump jatend piny Amerika machon Barack Obama bende ne dhi mana kuom jopiny ne dhi kuom kembe mag ji mopogore kanyo kane miyogi sir ma kamano koro piny mar Kenya ka bende iwacho nang'o jaod bura kaka Salasia kiparo Toto ma Bomet kuchocho bende wacho ni noyudo mana sir kuom jopiny manosire mane ogo campaign manochopo kanyo koro wacho ni Maraga ng'ano ma bende kong'ere ahinya kod weche mag ngima mamalo koro biro kod dok ir jopiny ka koro kwayo ni magiru mar mondo mi osir mar mondo mi ubed ni telo en mano ma jopiny keto ok mano ma koro ng'ato keto gi omenda mamalo ni kosebede kom joyis to obo dwaro mar mondo mi oduoki to sama ng'ato duoko pesa ne kanyimiyo winjo ni weche koro teke iwacho kanyo makare ahinya kendo nyako Ramogi Ajwang' nyalo somo matuta e it gazet mano mar auchiel mar mondo mi koro ne riekni mamoko makoro mane en ogai mar doho mano David Maraga obiro godo mar neno ni koro kinde makoro timo campaign mare to jopiny ema osire e yo makare it gazet mar aboro Kizito kwadhi mana mapiyo piyo ondike kanyo ni Haiti US hails Kenya's leadership wang'eyo ni obila mago mag piny Kenya ne nitiere ong'ala manyime mano mar dhi e pinyno mar Haiti mar mondo mi okonya e kedo koda kweth jonjore mane rik omako piny Haiti mafwanda odiochieng' manyoro wantiere koda US Deputy Secretary of State mano Christopher odiochieng' manyoro ne olimo piny Kenya kinde makoro ne ichiwo puoch kaachiel kod paka ne obila mane nitiere e bwo mano multinational security support mission mane owuok e pacho kae kagidhi e pinyno mano mar Haiti mar mondo mi okony e keto kwe kakoro en gino makare ahinya kakoro nopuogi kuom tich mateka magisebedo ka gitimo par ni nyaka sani koro kweth makamano iloko nyinge mar mondo mi obed gang suppression force Kizito koro piny mar Kenya ipuoyo kuom tich makare mane gitimo piny mar Haiti Kariban kama ne jonjore nodhi omako mafwanda ma gik moko norochore weche mag thieth kata osiptal giri ne gimako weche mopogore mag wuothe ne gidiyo kanya lape ndege ne gimako dho wath nam bende ne gimako kanya makoro weche nok dhi makare to koro iwacho ni seche mane riwruok pinje kata international community nodhi okwayo pinje mar mondo mi okel jorit kwe e piny mar Haiti piny mar Kenya kende mwacho ni nochore mbele adier manotero jorit kwe manodhi orakre kod jonjorego manotero kwe noduoko kwe piny ma kwe nobedo ka onge ma bende koro nwaneno kata joarita wa kwe moko mane nitie piny mar Haiti kucho moko noseduogo pacho kae tok timo kata tieko kinde mane omigi kuro koro piny mar Kenya oyudo puoch kod pak kanyo ka jalup Secretary of State Randu opake kanyo koro pak makamano biro kinde ma bende wacho ni piny Kenya bende koro temo ketre e pinjego makoro wacho ni nyalo chopo weche mag arita makoro bende ka nwaneno chieng' moro ka nowacho ni tang'o mieno gin achiel kuom weche mag momiyo Donald Trump ok omiyo piny Kenya kum nwawacho kanyo ni piny mar Kenya Donald Trump ok omiyo kum kalore piny mar Kenya bende en pinyno ma bende koro itiyo god kata yore mag kelo kwe koro piny mar Kenya ketre kama kare inyayo weche mag kwe piny mangima nikech waseneno pinje mopogore gichopo waseneno Somalia kane gichopo kaachiel kod pinje mamoko kanyo koro en mana puoch gi pak wamed mana rido kanda nikech kwe maduong' kwene mabomiyo pinje bede dongore nikech Joyce onge piny manyalo chung' kende sama piny mar Haiti ni kod kwe eka pinje mamoko ka Kenya bende yudo kwe kendo kata weche mag ohala timre yo makare tudruok no nyaka bedi
Kopogore kod mano adwa nwadhi it gazet mar 10 mano mar gazet mar Daily Nation kama jagoro mogerore e migawo mano mar wechego mag omenda e pacho kae mano Dr. Chris Kipto odiochieng' manyoro noyudore kama tek e kinde mane koro ochopo e nyim jod bura e kinde ma gintiere retreat margi e boma ma Naivasha mano e kaunti mano ma Nakuru. Odiochieng' manyoro iwacho kae ni jod bura odiochieng' manyoro ne odayo dho mano Chris Kipto mano kotudore kod okang' makoro sirikal nitiere dwa kawo mano mar uso shares mano mar Safaricom ne Vodacom ka bende koro giwacho ni onge chike makare mabiro bedo ka rito chenro makamano. Kata kamano iwacho ni nitiere omenda mano maderom bilion 204 omenda makoro iwacho ni migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae biro bedo ka choko kuom uso atamalo 15 mano mar stake e kambi tudruok mar Safaricom. Kizito Joyce koro wacho kae ne piny wacho ni nitie kod chenro mar uso shares margi mar Safaricom ne kambi mar Vodacom kanyo en atamalo 15 kanyo koro gimong'eyo ni la sechegi piny owacho nitie kod shares kanyo maromo atamalo 35 manyiso ni ka giuso atamalo 15 to koro Vodacom dhi bedo kod atamalo 55 ba koro oteku mare dhi medre kanyo koro wach mantie kanyo en ni piny owacho dwa uso shares achiel kuom $34 ma koro penjo ma jood bura nitiere godo e kinde manyotie kod romo Naivasha kachacha giwacho ni to bende nengono bende noket independent body mondo tim valuation e weche mag omenda makare to penjo machielo mantiere ni to bende omenda ma idwaro yud maromo bilion 204 bende oketo kenge makare bende chike nitie madhi rite ma en omenda madhi timo wechego mag dongruok nikech iwacho ni kowe kamano Joyce to en mano makoro inyalo dhi ti kod weche mopogore opogore moting'o nyaka chulo osara to duto te omenda ni wacho ni en mano manego bed ni dhi tim godo weche mag dongruok machi jiwo chumi ma pacho kae koro mano penje mantiere mano miyo jagoro mongirore Chris Kipto bende no obedo tago maliet kane miye penjo mar mondo miyo oduoka ne kanyo kopogore kod mano Kizito kwa dhi mana mapiyo piyo bathe kanyo bende wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne okwedo joasike makinde mathoth wacho ni chenro mar nyota makoro dhi godo nyime mar miyo rowere matindo omenda mano mar chako ohala kata jolo ohala margi en gino motiyo godo e timo kisera mar ombulu motelo ne yiero mano mar 2027 wacho kae ni Ruto tells of critics of youth empowerment program ka koro nyaka sani koro ne ong'iso jo-Kenya kata okwayo jo-Kenya mar mondo mi oket geno margi ahinya te chenro mar jiwo rowere ma koro osebiro godo e pacho kae to bende ong'isogi ni ng'ata kik wuondgi kod weche mopogore opogore mosebedo ka liekore. Kizito mana mapiyo piyo kwatieko kae to watieko kod machinglo nowacho ni jomoko wacho mag weche manono weche mathore weche maonge kano wacho ni jomoko kumbro nyiso ni chenro mar nyota en onge kanyo manyiso ni un rowere mobiro kage ube un mana yamo no nuonge dongu untiere ung'eyo nyota ni emomiyo ubiro ka mar mondo mi ukawe nowacho ni ma en chenro ma jiwo rowere ma miyo gi weche mag ohala kanyo e Joyce koro ojiwo gi mar mondo mi gimed ka omenda ni gitim godo ohala kar koro notime counties moriwo counties adek notime Kisii kucho marowere maromo 8,820 iwacho ni dhi yudo omenda gi mar mondo mi ojolgi e weche mag chako ohala koro koni chenro meke duto te en mar neno ni ogero jo-Kenya. Adwa nwatiek kod machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet mar Daily Nation. Machinglo makamano adwa ni Nyakwara Mugejong bende onene achiel kachiel mar mondo mi en bende opong'ane kod wiye ni machinglo makamano onyiso nang'o. Anno ka nitiere ng'ato morwako gudu machalo mar kingi to koro tiyo kod gini niluongo ni microscope donge ema koro temo ng'iyo godo. Anno ka nitiere gima ochor kanyo kaka ochalo na map of Kenya to weche makoro wacho malo kanyo Kizito. Wacho nang'o it leadership dot en oro mar telo en oro mar telo oro mar telo ni koro kineno kanyo mane en jalup jatend piny Kenya mogor kanyo Rigathi Gachagua ka koro ebo kawo microscope oda ng'iego microscope kane wantie skul kucho ne rango godo gigo matindo nyaka mantie ringruok kachacha koro embedo kawe omenyo godo Kenya. To gima dhira Kizito, akia gimomiyo komenyo Kenya, tanno ka nitiere gwenge moko mag Kenya kaluore kod kako chore, nitiere gwenge moko ma gin rachar to moko gin rabuor. Rabuor kinde mathoth wang'eyo ne ranyisi mano mar oro. To koni kora akia ni otemo ng'iso nang'o. Koro kinene kaka nyandwat mar Kenya malo kachacha. Kinene mabno
otuomo baro kak. Mano manyiso nang'o? Onene to neno ni kuchocho oganda ok ng'eny ahinya. Manyiso na ombulu ok ng'eny kuro. To koduogo piny koni, moting'o masa mar Kenya, oting'o Nairobi, oting'o imbo mar Kenya, koni kao poto, ho mar okak kucho, kao poto kod ombulu. Koro amenya ni to ere kaka odwa donjo kuondgi? Kowuok masa mar Kenya, odwa donjo Nairobi nang'o? To odwa dhi ho mar okak nang'o? To odwa dhi imbo mar Kenya nang'o? To odwa dhi Kalonzo kocha nang'o? Magi kuond ma koro gino menya ni koni to ber, koni opoto kod ombulu. Koro gino osemenya ni Nyanduat kucho to tuo tin. Nyakwara Mugiajwang' imbe ni nyalo pongo gi wiyi ni machinglo makamano onyisa ng'ado no tek mana kod wach mantiere e gazet mokwongo mano mar The Standard kotudore kod sigana mano ndik kanyo Gold Scammers Haven ka koro nitiere jaket mwandu moyang' nyinge kaka David White. Iwacho kanyo ni Dave White ne dwaro nyiewo kilo 150 mano mar mola, kata kamano nitiere kaka ne omaye omenda madero milion 37. Magi mana moko kuom wechego mago mag mibadhi matimore e pacho kae makoro miyo joket mwandu mawuok e pinje maoko luar e lwet achudhe mawuondo gi nitiere kod goldi to karamana omenda maggi ema koro idwa kwal. Kendo ka nitiere picha mano mar jakenya moro ma en achich mano Kelvin Otieno, en achiel kuom achije makoro itudo kod kuoma kama mano mar milion 37. Kizito kwa tieko kachiel kod wachni mogik milion 37 duong' ahinya Joyce ka koro ma jagoni. Kwariwo weche kata sigana mar mula mag Mirias ya maonge gi osebedo ga kinde ka kinde, moko se wuond nyaka gi kiful moregi emikawo titero ne gine mula. Waseneno buche mantiere do mag mula ma omajo moko pesa to mula koternegi. Koro buche gi nitiere kae mabende koro en mana koro ganda madwa donjo ohala mar mula ni nyaka koro gibeda kicha ni ka pesa gi oko muonyo dhi kamano tibro regne gi kiful iketo ni maber timiyo gi kanyo e. Koro mano kaka gazet mar Standard koro kete kanyo kalure kod weche manono mag mula mabende koro onge omenda mikwalo kache kate mayo jogi kanyo e. Joyce katieko to koro en mana kinda nomiyo puko dhi mabor kata puko kata wuotho mos to kinda nomiyo sudo mabor. Koro oganda omed mana keto kinda mondo mi wasudi. To bende koro wakwayo kaka Kabonyo Kanyagwal mondo mi piny owacho kata jogo machiegni kod jatend piny Kenya mondo odhi orangane ni to wach mar Kabonyo Kanyagwal kar pidho recha nodhi okwamo gi kanye. Ot moro nochagero kanyo dhi ochung' kanyo malumbe nosechako ti. Koro wakia ni kacha odong' kendo ji dok kwayo dhok kendo. To ne en chenro makare mane dhi kelo dongruok ne jopiny. Aneno ka gazet ni mano mar The Standard bende nitiere sigana moro kae ma Nyakwara Mugiajwang' inyalo somo. Ondiki kae ni The Wandering Souls, Family of 6 in 8-year journey to nowhere. Kotudore kod kaka wuoro min ode kachiel kod nyithinde 4 osebedo ka wuotho kuonde mopogore opogore kaloni ni nyaka sani koro giwuok oko e lela. Ka koro iwacho ni familia makamano nochako wuotho gino miluongo kanyo kod dhongere ni wandering matene ni giwuotho aoyaye e higa mar 2018. Iwacho ni kuom higni 8 koro gisebedo ka koro gikonyore kuom jogo ma chunygi olendo mosebedo ka seche moko miyo gi kar dak kachiel kod chiemo. Seche moko gininde hotel, seche moko gininde tesendo bila, seche moko gininde kanise kata ginindo e udi mag ji. Kata kamano nyaka sani koro miyo no koro wacho ni magi duto no bira kalore ni gintiere mana kod gombo mano mar wuotho aoyaya. Kane adira nitiere kanye Nyakwara Mugiajwang' inyalo somo mano it gazet mar 3. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mari mar biro e nonro mar gazet. Nyakwara Mugiajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor. Familia yani ng'ato